mano mar pok opogore. Nyakwaramogi jonga gino no kinyi mari dhi mbele yo makare gi thuolo ni en dakika 30 tok sa 12 mar okinyi kamoro mora ma intiere okinyi makawuono akaw thuolo makende mar rwaki nonro mar Gaset mitayo kod an Joyce Oduoro. Kinyi makawuono kaka pile ka pile chieng' wuok tich wabedo kod jafwambo wadwa mano Eriko Keyo Kizito mar mondo mi walidhni moko kuom gigo manitiere Gaset. Wami siso idhi nyiew Gaset momori okinyi makawuono. Eriko Keyo Kizito machiegni ahinya nonro mar Gaset okinyi makawuono yaore tichio nade? Yaore ahinya Joyce, achio makare kendo aol kanyaro ya mo madho chak. Nikech Nyasaye ma jang'wono manochwo piny koda polo malo mochwo moketo otimonwa ng'wono kendo miyo wuoth makare wuotho mwachopo kae. Koro gima pod wawuoro nang'o ni chieng' jamondo wantie kinde ma chieng' wuok mondo wuok. Koro ji nyawacho ni to elew tich. Ok ilew chieng' mondo. Sa 12 kochopo inyalo we ni en sa 1 kata sa 1:30. Inyalo we ni en sa 1. Ato bingene kinde ma bende chieng' mondo wuok godhiambo bende omondo dhi nindo. Matiende ni godhiambo wanyalo wacho ni mudho bet donjo ka pod piny sa chon ahinya. Mudho donjo chon. Kata kamano wantiere kod gazede ariyo kinyi makawuono kaka pile. Mano ma The Standard kod mano ma Daily Nation kinyi makawuono. Ka ng'iyo weche ma bende omipeke gazede ariyo gi. Ano ka gazet ma The Standard omenyo jogo makinde duto timo wanyalo wacho ni timo hala koda sirikal. Obed mano tend counties kata sirikal mamalo. Toka gisetimo hala makamano to koro weche mag chudo bedo matek. Gino makoro miyo koro gidonge dhiera makinde ka kinde kaachiel kod weche mag tuke. Kiptum noting'o nying Kenya malo mag ng'we mano oringo odiochieng' manyoro mago ng'wego mag Bank of America Chicago Marathon mabende notimore odiochieng' manyoro bomano ma Chicago. Magi weche ma The Standard omiyo pek. Kwang'iyo Daily Nation, wach ma Daily Nation omiyo pek, wanyalo wacho Daily Nation bende omiyo pek weche mag tuke kaachiel kod weche mag siasa. Adwa ni kawuono wachaka yanga kod gazet ma Daily Nation. Wang'ene wach ma gazet ma Daily Nation omiyo pek okinyi makawuono. Kwachako kod wach ma bende koro giketo maduong' ahinya. Mano en pogruok e paro. Masani nenore kind jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalupne Rigathi Gachagua. Gipenjo kae falling apart. Nyalo bedo ni gipogore. Picha nitiere kanyo mar jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kod mano mar jatend piny Kenya mano William Ruto. Nyaka sani koro weche makelo yuarruok makamae en weche mabendo osebed kiwacho kod Gachagua mago motudore kod shareholding. Osiko kowacho ni sirikal chalo kambi, kila ng'ato nitiere kod shares. To kintiere shares matiende ni kane siro sirikal mar Kenya Kwanza ine mapono ibiro yudo shares malach kata shares mabeyo moloyo jowetegi. Joyce, mano wach mapek ahinya mokaw moket kanyo ni falling apart. Kech falling apart no kwa pare jogo mane osomo buk mano ndi kod Chinua Achebe ong'e wachne maber ahinya. Koro kochopo pinywa mar Kenya kae kar siasa kae, koro wachni jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne koro opogre paro nang'o. Jatend piny Kenya William Ruto sani nitie limbe mar ndalo 4 e gwenge mag Kaluo Nyanza kucho. Kama otime limbe no iwacho ni en kanyo mane okomiye mbulu ma kinde moko nowacho ni kuro noyudo mbulu maromo naga puoyo marom go yieyo. Koro kama ochopo ni jalup jatend piny Kenya nowacho nang'o ni Kenya chalo kaka kambi ma jogo man kod nyinyo mang'eny kata jokanyo mekwongo de wangi ka jogo ma obiro molewo kata jogo mane okoketo mwandu gi kanyo ni unto ibro miu mana kadipo nono ni nitiere mago modong'. Gima koro jatend piny Kenya be nowacho nang'o mano wach moror chi wach modok chien ma ng'ato ok nyal paro ni nitie gwenge moko monego be ni jwang'o ni kalure kod chung' margi mar ombulu. Koro en wach kanyo be ma koro jatend piny Kenya ne wuoyo to giwuoyo bende josiasa bende ng'iye ni jatend piny Kenya ng'omo otemo timo momiyo koro pogre kod jalupne. Iwacho ni sechegi ochoro weche mag dongruok to wach mar siasa bende koro wachre kanyo mapek ahinya. Otemo ng'iyo ni to bende onya keto tiende gwenge mag Nyanza Kaluo kucho. Koro wach kamae ndi mano jago ma sumo jatend piny Kenya wache weche mag ochumi bende no owuok tumosuo kod jalup jatend piny Kenya ko wacho ni weche mano wacho go mano mana paro mar diyo. Inya paro ni jalup jatend piny Kenya ne en diyo.
koro magi weche makoro sani wacho ni kelo pogruok ting'iye kiwacho nang'o gini nosetimre chien higa mar 2018 kama ne Uhuru Kenyatta bende gino notimre ne gi Ruto. To kwa nyalo mana ng'iyo kaka giloso kae, kwa nyalo mana idho malo matin. Mar mondo mi wane, kwa ng'iyo gima jatend piny Kenya wacho, aneno kondike kanyo ni cracks, matine ni pogruok nitiere. Nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto wacho ni en gino ma ok ni kare, kendo en gino ma ponono, en gino ma okonego bene timore sani. Ka ng'ata nyaka sani koro wacho ni gwenge moko mag Kenya ok nyal yudo dongruok kaluwore kod kaka ne giluto ombulu. Kowacho kanyo ni mano ok ni kare. Mano e gima jatend piny Kenya wacho. Jalupne to wacho nang'o ni jogo mane oriwre kodwa molewo nyaka sani koro kik gibed kod geno moro amora ni sirikal mar Kenya Kwanza biro miyo gi gimoro kopogore kod jogo mosechung' kodgi kuom thuolo malach. Jogo mowacho kanyo ni gin loyalists. Wacho kanyo ni wabiro dhi mbele mar chiwo tije mabeyo kendo makare ne jogo mosebedo ka chung' kodwa kochakore e tiende kata kochakore chon. Mano matiende ni jogo mano chung' kodgi e kinde mane gintiere campaign e kisera mar ombulu mane higa mokalo nyaka sani. Matiende ni ponono jogo ma ong'ado tong', ma ponono ne nitiere kweth mar Azimio to donje Kenya Kwanza nyaka sani kalure kod jalup jatend piny Kenya gin onge gimoro amora ma bende gibiro yudo. Wach ma kamano neno ka gazeti mar Daily Nation omiye peke it gazet mar 7, mano mar gazeti mar Daily Nation. Wanyalo mana wacho ni gin mana weche mag siasa. Kata kamano it gazet mar 7 kanyo, kwa nyalo mana ngi it gazet mar 7 kanyo. Ondike iye kanyo ni Ruto Gachagua feud over shares remarks hits up. Nyaka sani wang'eni weche mopogore notimore e kinde mag siasa. Wang'eni kinde mabende kata kane jatend piny Kenya William Ruto ne manyo jalupne. Joma thoth ne paro ni odhi bedo Kithure Kindiki, ema ne odhi bedo jalupne. Kata kamano Kithure Kindiki noko yudo kom makamano nomi Gachagua. Kithure Kindiki kaachiel kod jotelo mamoko mantiere Kenya Kwanza gin gisebedo ka gichung' ahinya e tok jatend piny Kenya. Wanyalo wacho ni Gachagua ema sani koro pod oramo ni in ka nionge kodwa chakre mokwongo to onge gimoro amora midhi yudo. Gachagua bende nowuoyo ka nowacho nang'o ni nodwa neno nang'o ni ratiro mag oganda mawuok masawa mar Kenya orite sirikal mar Kenya Kwanza ni. Inya paro ka ne oselos sirikal nitiere jogo manowuok e ODM, jogo mane ok oyudo telo kaka gavana machon ma Kisumu noting're gi kwethne moko manodhi orado kod jatend piny Kenya kar jot mare ma Nairobi kae. To kinde no bemba ne jalup jatend piny Kenya Rigathi nowacho nang'o ni jogo mobiro molewo kik uge ni udhi yudo gigo machwe ni samo koro yang dhiang' mipoge ni lemo machwecho imiyo mana jogo manochung' kodwa e kinde mar kisera mar ombulu. Koro en wach mabende kanyo biro ng'eni seche gi Gachagua temo ng'iyo ni to siasa mar Mount Kenya dhi bedo nade. Ineno ka kanyo ncho wacho nyaka nang'o ni koro dwa manyo jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta mar mondo mi gimosre. Koro chalo ng'ama osenene pi, onene pi kong'iyo gik manotimre chien kanyo. Wacho ni siasa oda temo ni to bende onyariwo jo masawa mar Kenya mobedo gai margi. Koro wacho ni ma wach ma en godo moting'o motegno kodhi godo e Kenya Kwanza kae mabendo neno ka weche makelo ywaruok ahinya. Neno ka jatend piny Kenya sani koro nitiere twak to neno ka twak ni seche moko nyalo kelo Raila Amolo Odinga motelo ne kweth makwedo kod jatend piny Kenya kamoro achiel. Koro chich niya kadiponi wach mar twak ni obi bedo makare moketo jogi kamoro achiel, gima notimre ne Uhuru Kenyatta gi Ruto cha nyalo timre ne magik makoro kete chunye moranga ahinya makoro nyaka ochija nyaka koro bet kod paro mopogre kod jatend piny Kenya. Wach makamano nyaka Ramogi jongo mi peke it gazet mar 7. Adwa nwang'ia ne wach mantiere it gazet mar 6. Mano mar gazet ni mar Daily Nation okinyi makawuono kizito. Nyaka sani koro wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' makawuono tarik 9 otieko limbe mare mar odiochienge 4 mosebedo kotimo e gwengego makaluo mane kaunti ma Kisumu, kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Siaya kod kaunti ma Migori. Kata kamano kinde ma magi duto timore jotelo mago mag duond bura mag ODM nyaka sani koro gisebedo ka giwuok oko kaluwore ni nyaka sani moko kuomgi osebedo ka paro ni limbe makama ok en mar dongruok ponono en mar siasa. Kata kamano giwacho ni kata obed kamano to gwengego mag Nyanza podi en stronghold mar Raila Odinga. Kata kamano wacho ni sani gin kaluwore kod jaod bura ma Ugunja mano pia Wandai mabende en jatend kweth manoke od bura kacha. Wacho ni gwenge mag Nyanza orwako ng'ata. Mak mana ni gin nyaka sani kaluwore kod Raila Odinga ok gipuodho jatend piny Kenya William Ruto kaka jatend piny. Girwake arwaka kaluwore kod wechego mag dongruok mak mana nok gisire lwedo kaka jatend piny Kenya.
Joyce kama chop ma jogo mantiere ODM wachni gintie kaka gisomo wachni gineno kaka jatend piny Kenya limbe mage motimo kaloku gin mago mar neno ni osoyo tiende nikech ochalo ng'ama ng'iyo yiero mabiro mar 2027 kama nosewacho nang'o ni in Raila Amolo Odinga ne wan kodi kamoro achiel magowi mar higa mar 2007 onego bed ni koro dhi chule higa mar 2027 koro chopo kae jatend piny Kenya nyoyawo nyaka ofis mar UDA e Homa Bay kucho koro gigi chalo gik mokikre kod yorego mag dongruok koro mar mondo mi ochor tiende Joyce jatend piny Kenya William Ruto oseneno weche mag siasa kanyo neno nang'o ni kochor weche mag dongruok gi oganda gi to dhi ywayo gi machiegni mar mondo mi obed kode nikech kanyo be nowacho nang'o ni abiro mar mondo mi chop weche mag dongruok nikech ntiere kuonde mathoth manyalo dhiye koro mar mondo mi abi kae abiro mar ni atine jo Kenya duto to koro weche makamagi jodie moko ni wan wantie ODM nikech jatendwa Raila Amolo Odinga pok onyiso yo mwalu kore rite kako gai mar ODM nikech kanyo te mambi mar ODM nitiere mbi mar Raila nitiere to sama mbi nitie kanyo no jatend piny Kenya be koro ng'iyo kono ni dhi chalo nade en komna campaign mosechakre iduonge mana matin to ji dhi wuoth dhi chalo nade mbele kanyo kaluo kanyo siasa makaluo ochung kanye mane makoro jatend piny Kenya bendo ngot wang'e ng'iyo mbul makono noyudo marom go yieyo koro ng'iyo 20 kochopo 2027 odayodo marom gi liech emomanyo kata kamano kinde ma magi duto timore dongruok mabende nyaka sani osingo tero kata project mopogore opogore mabende nosidhe kaunti ma Kisumu kaunti ma Homa Bay kaunti ma Migori kachiel kod kaunti ma Siaya gin mago ma jopinya onego bed ni neno ni ochopo kare yo maber kaluwore ni jatend piny en jatend piny Kenya te ok en mar gweng' mora mora onego bed notero dongruok e kor gwenge duto ma pacho kae maromre maonge nindo nyabathe achiel kizita dwani wadhi mana mapiyo piyo adwani wadhi it gazet mar 10 mano mar gazet ni mar Daily Nation okinyi makaon en wach mabende aneno ka gazet ni mar Daily Nation omenyo malo kanyo en kaluwore kod ywaruok mabende koro nyaka sani nitiere kwa nyalo mana ng'iyo gi malo kae mano kaluwore kod wechego mag gedo mag apaya e counties mopogore opogore mabende yudore sani nyaka sani koro nitiere kaka governors osebedo ka yware kod sirikal mamalo ahinya kotudore kod omenda monego bed ni miyogi mar mondo mi giged godo ndika ni inside governors fight for road billions nyaka sani waneno kanyo mano picha moket kanyo mano mar jakom duol mar governors Anwar Guru nyaka sani nitiere omenda no mabende no choki mano choka kod Kenya Roads Board mano omenda ma ijuogo ji mano midendo kanyo ni fuel levy mano choke hiko omenda mar 2021 ne en bilion 84.5 nyaka sani koro omenda makamano ywaruok nitiere ka bende nyaka sani wacho ni onego bed ni duoko piny omenda michiwo ne counties kowuok kata malo 22 nyaka kata malo 15 mano mar gedo mar apaya gino ma nyaka sani ywaruok makama kidek chopo nyaka e doho kalure ni ponono counties nyalo amua ni ama omenda monego bed ni miyowa we koro water bura ni e doho mondo doho ong'ade yo makare. Joyce ma wach makoro dhi chopo e doho nikech kata od bura bende koro ne ogolo chung motegno wi wachni nikech ni dwaro ni oduoko omenda ni chien kuwuok kata malo 22 nyaka 15 kuro governors be koro wacho nang'o nitiere apaya mantiere ma onego bed ni gin magi gero to koro apaya gi ok inyal gero nikech omenda modhuro mano mijuogo e mafuta mar dhi gero godo apaya kata mag rita apaya giwacho ni gimbe onego bed ni miyogi kanyo koro pogruok nitiere kanyo od bura bende okawo chung mare koro chopo kama koro do ema dhi tego owach makamae Joyce apaya ng'enye kor gwenge monego bed ni counties gero koro gina gi ratiro mar mondo mi giyud omenda makamano mar mondo mi okong godo apeyni ka nikech ji nyalo neno lam kong'ado diere kamoro to koro ndechni mochimo gwenge kama pur timore kama oelni timore gin mago mag chuodho monego bed ni gero to omenda bende koro sechegi ok ni makare ne governors gi koro gin mana gi ratiro mar manyo omenda makamano piny owacho ket mano okenge makare mar neno ni nderi nyaka mathindo mantiere bwo counties ka oger omenda mijuogo ka nikech mtokni bende ringo kadhi mane chuodhogo koro nyaka los nyaka nderi madhi nyaka puodho mantie iye gul adwani wang'ia ne weche matimore pinje maoko bende nachiel kuom wechego maneno ka gazet ni mar Daily Nation omenyo gazet mar The Standard bende omule mana matin kanyo mane kaluwore kod lweny mabende nyaka sani koro timore e pinyno mar Israel nyaka sani koro ndika ni Israel Gaza at war after surprise attack by Hamas kaluwore ni lweny makamano nyaka sani koro osemiyo jomopogore opogore owito ngimagi ji mathoth ahinya owito ngimagi e lweny makoro timore kanyo ka nyaka sani wacho kae ni wanyalo wacho ni lweny
osebedo e kind pinyno mar Israel kata Israeli forces kaachiel kod Palestina militants mago group ma bende iluongo kanyo ni Hamas odiochieng' manyoro ne omako mach kata ne odhi kendo kuom kinde malach. Mano miyo joma thoth owito ngimagi, mano kobed jo Israeli kata jogo ma jo Palestine. En wach malit ahinya kwaneno ka lwenje ma kamagi dhi nyime kizito. Joyce, ma wach malit ahinya ni lweny mantie kind Israel kod piny mar Palestine koro omako mach. Ma lweny manochakre ngeso kar saa 12:30 okinyi mano seche makono. Kama iwacho ni jolweny mag Hamas ma isiro kod Iran koro ne omonjo piny mar Israel mano kane gigo marutu ka giwuok kod kogo Gaza. Iwacho ni ne giringo kod apikni kanyo, ne giringo kod gik mopogore opogore, mabor mar kanyo nyaka kuma ne gimonjo en ondamo maromo kilomita 22 kamae. Koro iwacho ni wach mantie gi nyaka sechegi en ni lweny nitiere ma koro jolweny mag piny mar Israel bende noduoko monjo makamano. Magi be koro ne gioro mirutu mago mibayo kod ndege malo kucho mar mondo mi girakre kod joka. Koro lweny makama Joyce neno kokelo kanyo thone oganda, mwandu okethre, en wach mok ber ahinya. Weche makamagi rocho ekonomi mar piny mangima. Adwa ni watie kod wach mantiere it Gaset mogik mano ma gazeni ma Daily Nation kapok walidho ma Standard piyo piyo. Bende nyaka sani koro jang'wech mano Kelvin Kiptum mano ne owuoyo rekod ma bende no oketi kod Eliud Kipchoge mano e ng'we kinda kalore ni rekod manyien mag ng'we mag Chicago Marathon mago ma noringo kanyo kuom thuolo mar seche 2 kod seconds 35. Mano rekod manyien mowuok e seche 2 second minutes 1 kod seconds 9 ma bende Eliud Kipchoge ne en godo world marathon record holder. Nyaka sani koro record holder manyien en Kiptum. Wanyalo mana medo chwalo ne puoch kaachiel kod pak kalure no ting'o nying Kenya malo. Joyce, ma puoch kod pak oting'o nying Kenya malo. To kendo bende koro ketho mana rekod mano ket kod ja Kenya Eliud Kipchoge mano wacho ni dhano mano wacho ni onge oinga. Koro kaka ne onge oinga ema Kiptum bende wacho ni kaka Eliud Kipchoge no wacho ni onge oinga ne dhano cha. Ebe koro dhi omuomo mokoni Eliud Kipchoge oinga onge minyalo keto na in rekodi no ketho. Koro en poch kod pak ne Kiptum kuom kelo rekod manyien nikech en saa mar seche 2 kod nyiri 35. Mano wach maber ahinya. Koro wan jo Kenya bandech wafuadha malo kucho to koma ni haleluya nyingwa pod omed matingre malo. Haya, poch kaachiel kod pak ne Kelvin Kiptum kuom ting'o bendera mar nying Kenya malo amano e ng'wego mago ng'we kinda mag Chicago Marathon. Mitantiere wach momako wang'e gazeni ma Daily Nation kizito kapok walidho mar Standard bende mapiyo piyo. Joyce, warenga wamula ne Standard kanyo bende jopiny ong'eyane to magi mantiere kuro mar mondo mi koro gibed koro paro ging'adi to mane magi dhi nyiewo. Haya, kwang'iyo gazet mana mar The Standard mana mapiyo piyo. Wach ma bende gazet mar The Standard omiyo peko kinyi ma kawuono nitiere weche mopogore opogore. Nitiere kae weche mag hysteria manifest in adolescents, wantiere kanyo kod healthy science mantiere it gazet ma iye. Wantiere kanyo kod kaka hapa ni sigana mabende opimnwa kanyo gimomiyo lokasa ya bongo ok nyala nindo gi kwe kata toka kose kanose wito ngimane ka bende wacho kae ni why lokasa ya bongo cannot rest in peace. Wach makamano nitiere weche matimore pinje ma oko it gazet mara 23. Adwa ni wang'e ane wach mabende gazet mara The Standard omenya hinya manen kaluore kod broke millionaires. Kwa nyalo mana idho malo matin mar mondo mi wanene eyo makare. Broke millionaires magi kizito gin jogo ma adira e otas ma intiere godo nyiso ni in millionaire lakini ofuki to nitiere nono. Mago kaluore kod jogo mosebedo ka timo ohala kod sirikal. Ondika ni timo ohala kod sirikal en gino maber ahinya. Kata kamano iwacho kanyo ni kata kamano nitiere seche moko ma yudo omenda makamano kata omenda makamano en mana e karatas. To gope ma bende gintiere godo sani koro gin bilionde ka bende jogo ma timo ohala gi sirikal kinde ka kinde koro giywaga ng'e ponono koro ng'ato kobedo piny to ywaga ng'e ne koro ang'o momiyo nakawo pesa na akete ohala makamano. Sani koro fuka ni nono ponono pesa makamano dolok godo ohala ma oyudo yuto mapiyo de koro en kuma bor. Nitiere jo ohala mopogore opogore kanyo. Nitiere Rina Nano ma bende noyudo tenda mar NYS oyuak matamra gi nono. Wantiere kanyo kod Simon Gichuki ma bende en Secretary General of the Association of Public Suppliers. En bende oyuak matamra gi nono. Wachni mar gope ng'eny matamra gi nono to maduong' kata gino mahinyo gi ahinya en ni ka wach kata ni nitimo sirikal kod Tend County to koro ponono en bang' higni 10
tam mar governor norumo okodok e telo omenda ni no ponono kinyal yude Kizito. Joyce ma wach malita ahinya kama koro yani jomwandu modhier. Jomwandu modhier iwacho ni timo ohala kod piny owacho en wach mamit ahinya. En gino mamit kendo gino maber. To kisetimo to koro duoki mana dhier nikech sama itimo cha idhi tiyo go omenda ni modhuro. Jogi gin jok makawo hola e bengi. To en omenda makore lach. Ka gidhi timo godo gino ma giwinjore kata orak ma giwinjore godo gi piny owacho mamalo, giwinjore godo kod sirkand kor gwenge mago counties government, mago ting'o gedo mag apaya, mago ting'o chwalo weche mopogore opogore, tero gik moko ne piny owacho, weche thoth mitimo kod piny owacho. Koro ni toka gisetimo ohala gi piny owacho, koro mar mondo mi ochulgi bedo matek kendo kawo higni mathoth, kawo kata higni 10 kapok ochulgi. Seche moko iyudo ka yudo tenda tiwacho ni tenda no kochiwo yo makar tin isetieko tich, wach kama ma ochimo do sama ochimo do ni yware, wach ni yware kucho, pesa ni ok yudi. Koro en wach ma ok ne kare. Onego ket yore go makare ma ng'ato kotimo ohala gi piny owacho kata gi ng'ata to en kod adier ni pesa ne idhi miye yo mapiyo mar mondo mi en bende obed no chulo bills meke nikech nyithinde bende ng'iye dhi e skul, gigo monego bed notimo, chulo rent, gik mopogore opogore kacha, en bende koro dak odhiero kwecho to pesa ne osetiyo godo ne piny owacho ma osecham bende morumo kacha. Koro weche gi gisebedo akiwacho gi nyaparo kata chien kanyo story ma kamano osewuoye. Koro gisika mano nyiso nang'o okenge pogo ket makare mar neno ni to jogo matimo ohala kod piny owacho kata county government bende nitiere yore makare manya miyo ng'ato omenda ne miye e seche mowinjore. To bende wach makamano aneno komiye peke it Gaset mar 4 mano mar gazeni mar The Standard. Kanya kasani wacho ni wego helni mathotha mosebedo ka loko ohala kod sirikal, obed mano sirikal mamalo kata sirikal mar counties. Moko kuomgi osedok piny makoro gidhier kalore ni jogo ma wanyalo wacho ni gin auctioneers. Moko kuom ohelni magi osebedo auction ka moko kuomgi koro gibedo e dangni mag paro kata gibedo kod gino miluongo kanyo ni depression. Moko kuomgi bende kawo nyaka gimagi giwegi. Kalore ni ponono kata omenda makamano nikawo kata loan e bengi kacha Kizito idhi loko godo ohala. Weg bengi koro piri ponono ni chiwo kata logbook mari mar gari mar mondo mi ikaw loan makamano. Gari biro bi ikaw kai ponono kata ni chiwo kata oboke mari mar lo mar mondo mi ikaw hola. Weg bank biro bedo ka kaw lopi makamano. Weche makoro nyaka sani miyo jogo matimo ohala gi sirikal kale matek ahinya. Kanyaka sani wacho ka ni piny Kenya en achiel kuom pinje manyaka sani kori wacho ni en the most painful place for suppliers in Africa. Kalore ni joma chiwo mwandu mopogore opogore ne sirikal nyaka sani koro kale malita matamra gi nono. Tiwacho ni marach mogik en ka ni governor manyien odonje apisi to koro omenda ni no wiyo wilga wila. Nyaka sani nitiere omenda madirom bilion 567.5 ma bende en omenda mapok ochul gowi. Mano miwacho kanyo ni en pending bill. Mano king'iyo hik omenda morumo mano dwe mar 6 mano mar higa mar 2023 en omenda makore lach to magi mana pesa mag jopiny ma kawaida mawacho ni koket tenda kacha wacho ni we apply tenda no hape kolwar seche moko oneno ne odhi yudo milionde mak mana ni milionde go koro koyud gi aching. Joyce king'iyo omenda ma kanyo mapok ochul bill no ma pending no oduong en kanyo 500 bilion 500 to king'iyo omenda mimiyo counties duto higa ka higa ok chop kata pok ochopo bilion 400 to bilion 400 no emipogo negiga moiso ni county 47 ipogo niga pesa cha. Koro bilion 500 ni kaka idhi chule gi pesa mimiyo ga counties ka kata nweng'o ma counties ka koro kelo mana midhiero rito omenda makore lach ni bende bo chule e seche mowinjore odhi chule karang'o. Koro ma wach ma bende kelo midhiere wacho ni magi weche mamiyo jogi bedo kod dangni mar paro. To ma kosebedo kama to wacho ni ma achiel kuom yore mag tho e Kenya nikech paro ka koro osebedo ma koro dangni kama ing'eyo gimokelo ga jomoko kawo ngimagi, jomoko bende koro wuotho ma pacho ok ti, jomoko bende meno ma mtokni tuo me kor yoka gin mago ma koro pacho olal kech giparo to omenda na malich ma koro kwamo lal kucha adhi yude nang'o. Adwani wadog chien Kizito wach makamano nyaka Ramogi Jom pod nyalo somo matut e it Gaset mar 4 mano mar gazeni mar The Standard. Adwani wadog chien nyaka it Gaset mar 2 mar gazeni mar The Standard okinyi ma kawuono nyaka sani wang'eyo ni piny Kenya ne oseyie mar mondo mi
oter kata jatend piny Kenya William Ruto nopuodho mar mondo mi obila 1,000 owuoge pacho kae odhi e pinyno mar Haiti mar mondo mi okonya e rakruok kod jomaundu ma bende nitiere pinyno mar Haiti. Nyaka sani koro OCS onyis mar mondo mi oyier apisas mantiere kod wanyalo wacho ni experience mano mar higni 5 e tich. Nyaka sani wacho ka ine tesen kata tesen ibiro bed kikawo ji 2 mabiro bedo kadhi e pinyno mar Haiti. Kata kamano ang'e ni paro makama osebedo ka kelo gwenyruok e paro. Bende iwacho ni onego bed ni kale e od bura mar mondo mi od bura puodhe kapo nono ni obilago onego bed ni wuok e pacho kae dhi e pinyno mar Haiti kata oyo. Joyce ma wach ma koro bende osekelo paro opogore kanyo koganda wuoye ma bende koro wach ma sani oneno ni obila ariyo kuok e station ka station pacho kae mago man kod lony mina onene gi lony mosetiyo maingo higni 5 ni koro mage madhi Haiti kucho gidhi Haiti ni gidhi rakre kod jonjore momako pincha mafwanda gidhi rakre gi jonjore miwacho ni kod gi lweny mager gin jog ma bende wacho ni noserutaya moko nowuok e lweny moko noweyo lweny moko nowe bedo bila ma gik mag lweny gi ng'eyo tiyo godo gin kod mashinde madongo makoro ipenjo nitiere ni to bila wa madhi kuy bende gin kod lony makare madhi rakre kod joka ma bende koro jomoko bende nawinjo ka wacho ni to koro gidhi rakre gi jolweny jonjore ma winjo ni gin jogo mong'eyo lweny motegno ahinya to dak girakre kod moko ma bende koro kelo thoye sondo miriu kae moko ma bende osiko ka solwet gi ofuku kae kiwuotho dak girakre godo koro wachni idhi chwale bunge koyie mar mondo mi gidhi to jopiny bende ng'iyo niya dhi mar jogi bende en gino madhi kelo ne ohala nikech obila jopinye machulogi kod osurugi ng'eni jonyuol kata anyuola mar jok midhi tergi bende koro nigi chuny ma kibi to jowa mitero kugi walemnegi Nyasaye odhi telnegi nikech gidhi rakre kod jok ma ok yot. Aya kata kamano warita ne wawinja ni ka ibro time yo machal nade kalo ni magi duto timore kalo ka bende nitiere gwenge moko ma pacho kae manyaka sani onego bed ni nyayo arita kwe mar jo Kenya kapok ogolo bila ni dhi e pinje ma oko onego bed ni ng'iyo arita mar jo Kenya mondi e ka koro wachwala ne konya pono ne pinje ma oko. Kada no dhi it Gaset mar 6 it Gaset mar 6 mar gazeni mar The Standard nyaka sani koro wang'eyo ni nitiere achiedh nade makoni kod kocha ndike kae ni Uasin Gishu fund questions still haunt ex-county boss Mandago. Wang'eni nyaka sani mano Mandago, Jackson Mandago, nyaka sani en senator e county ma Uasin Gishu kata kamago. E kinde mane etelo kaka governor e county no ma Uasin Gishu, wachore ni nitiere omenda moko maponono noko tigo de yo makare. Kalure kod kamiti mar Senate, mano mar Public Account Committee. Nyaka sani koro gisefwenyo ni county ma Uasin Gishu kinde mane Mandago en governor. Nok giti kod gino milong kanyo ni Integrated Financial Management System. E kinde mane Mandago nitiere tela inya mar neno kako pogo omenda. Kamiti no bende nyaka sani osefwenyo ni nitiere jotije moheo 237 mane share bank account kata tiyo kod bank account mano achiel. Weche makamagi nyalo bedo ni ponono nyalo nyiedhe elela mibadhi mabende ne timore e county mano ma Uasin Gishu e kinde mane Mandago nitiere telo Kizito. Joyce makoro wacho ni jatelo gongo gwaro hapa ning'eyo gongo kutho gongo koro jatelo gongo gwaro nikech koro luong ling'any mare wacho ni nitie yore mano timre mok ne kare county ma Uasin Gishu ndalo mane en governor wacho ni omenda ne ok otiko de yo makare ma bende koro wacho kanyo ni yo mitiyo godo mago mag chudo mar IFMIS iwacho kanyo ni noko ti godo to koro kano wachi kama yo mano ket mar ni tiyo godo e chulo omenda kata timo mulo weche go mag omenda to noko ti kode koro nitiere rot moro mane ng'ato tucho mar ni omenda ne wuogo godo dhi timo godo gik ma ok owinjore to koro ng'ama notelo e county en mana governor ma bende sani en senator jatelo gongo gwaro nikech inya neno kata machiegni ni weche mag ni omenda mane ochok kuom jogo manonego bed ni dhi somo e pinje maoko bende koro kelo weche mathoth kuro koro jatelo ni ogongo gware malich ahinya ma bende kineno kata kako mako tike to paro ni kayo mathoth ni to gini ochopnegi kure koro kamane kaka timrega ni sama pod intie malo ibeda malo to sama koro gongo chopo mochako gwari obedo matek koro en gima timre county ka county ma weche gi osebedo kama mag omenda moko tigo yo makare
jogo mano kelo sirikal kon gwenge ne ni kod lek mar nango ni sirikal mar kor gwenge yo bed machiegni gi japiny okel dongruok ne japiny ma mane lek maduong' mar mondo mino kel gini to koro kaka wach ni obedo nango sirikal mar kor gwenge ni nokel mar ni kar kelo dongruok machiegni japiny to kawo pesa to tero machiegni mar ofuku mag jomoko koro yore gi olugi aluwa makare mondo ngi omenda no dhi kure okayo dwok ne jopiny oti godo yore mowinjore makonyo japiny. Taparo ni wach makamae kata nonro makama ok onego bed ni time kaunti ma Uasin Gishu kende. Ponno ka nitiere malingling ni ponno governors moko mano osewuok e telo no kotiyo makara kod omenda margi. Iwacho ni bad sirikal lach onego bed ni kaone gi chik e yo makare. Kalore kod komiti makama ni wacho ka nitiere nyaka bengi moko accounts mag bengi. Mago made accounts mag bengi ne gintiere kod bank accounts 32. Tewi mano 28 mabende ne gin mago mag 10 county ma Uasin Gishu. Moko kuom gine itiyo godo e yor aching kata e yo ma ok owinjore. Gino manyaka sani koro kelo penjo makoni kod kocha ewi kaka omenda manikete bengi go nitiyo kod gi e yo machalo nade. Kata kamano ma en okang' makare ahinya. Jogo motiyo marach ponono kod pesa mar jopiny. Onego bed ni kaone gi chik kalore ni pesa makamano ponono onego bed ni konyo e sectors moko to koro sectors makamago ponono koro thirno nitiere kalore kod ich lach mag jotelo. Joyce gilak seche gi nitiero ganda mosewuok modhi kuonde migedo. Ng'ato tingo kidi maduong' miluongo ni nancha ko idho godo grofa mar mondo mi oyud pesa matin kochop godhiambo to pesa moyudo ni ema bende dhi juoge. Kose juoge ni dhi chor godo weche mag dongruok. Tema koro winjo nang'o ni ng'ato bende kawo pesa makamagi otiyo godo yo makare. En gima lit ma koro jogo momi thuolo mar telo gi ng'enia jopiny moketogi ni mondo gitaw omenda mar japiny ok omenda margi. Adon wangi wach mantiere e Gaset mar aboro mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar Gaset okinyi makawuono. Nyaka sani wang'eyo ni nitiere jogo mane otony kata noresi kuwuok e bungu ma Shakahola. Mano Shakahola mayudore Malindi mane county ma Kilifi. Nyaka sani koro nitiere jogo mane ores kuwuok e bungu go manyaka sani ondike kae ni survivors of Shakahola cult face stigma as they settle down. Kalore ni koro gikale akweda mopogore opogore e kunde ma gidok dake. Kalore ni ponono jog gik manotimore ne gikocha pod gipare wigi kata kamano anyuola podi odagi rwako gi yo makare nikech wach makamae wang'e ni ji mathoth ahinya no wito ngimagi mago ji maderoma 450 mago joma bende notho e bunguno ma Shakahola mano kaluwore kod kwan kata kaluwore kod nonro kata kamano gwenge makono nyaka sani kata chenro mag ohala pok odok e wang'e ponono kaluwore kod akweda manyaka sani koro joma ne nitiere Shakahola kacha kale. Joyce en akweda ma jogo mane koro wuok e kind anyuola gi mar ni nodhi Shakahola kata ka nodhi niwacho ni en kama ne alam ne en kweth mar chokruok mane gin kod paro moro ma jatend ne giluwo koro luwo paro ni notero gi nyaka mano miluongo ni tweyo mar mondo mi thoe kidhi donje piny ruoth polo piach ten tweyo mane matero ji piny ruoth polo piach iwacho ni tweyo jakristo tweyo mar mondo mi oinga modhure mbelene ma gigo moneno moko dhi ni makare tweyo no gi teko mar Jehova Nyasaye ogore piny mar mondo mi owecho bende makare to koro jok mane tweyo ma koro dhi machiemo rume gi madel mathogi koro en wach ma lit ahinya ma koro jogo mane bende koro miyo kony gimbe koro ka giwuotho e kind oganda iluongo ni Shakahola koro luong mar Shakahola no giyudo kwete kind oganda koro ji paro kuom gik mathoth kaluwore kaka sigana ne wuoga kuom gik mane timore kaka ne gidak ne gin kech gin jok moko ma bende kata kan osekonygi ka ne temo migi chiemo moko ne tamre ni en ok odwa chiemo en oseyiero nodhi gine motho koro oganda ng'eto ng'ato tamre chiemo mamita ni to chiemo lum dhano koro gin koda kweda mathoth Joyce wach mar Shakahola ni nochakre seche moko bodhi okwe ng'ene piny mar Kenya wachakre maliet odhi okwe koro akia ni wach ni idhi chop kode kanye mar mondo mi joyud ratiro margi jok manokelo keth makama bende oyud kum makare mondo mi gik makamagi kik timre piny wacho bende oket wang' marongo ong'iane ni to tung piny gi piny weche matimre gin weche machal nade kuonde mag alam be gin alam milame Nyasaye koso gin alam milame weche moko dhi kare. It Gaset mar 10 kachiel kod mano mar 11 mano mar gazet mar The Standard gin weche mabende ne waselidhe Gaset mar Daily Nation mano kaluwore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge mag Luo Nyanza kata e counties makaluo weche mopogore opogore nyaka sani koro mienjore kanyo ka gazet mar The Standard ondike ni will Ruto break
political jinx of past presidents and bag Nyanza. Wang'eyo ni jotend piny Kenya mokalo gisebedo ka gitemo ahinya mar mondo mi giso tiendegi e gwengego mag Nyanza. Kata kamano osebedo katamogi. Nyaka sani koro wantiere kod jatend piny Kenya mar abich William Ruto. Bro nyalo kose oyo. Mano kaluwore kod limbe makoro sani otimo e gwengego mag Luo Nyanza. Kata kamago wang'eni siasa mienjore kanyo, weche mag dongruok bende nenore kanyo. Kata kamano tang'eni jopiny to dongruok ema gidwaro. Nyaka sani koro jotelo mag ODM bende koro kiro oko limbe makamago ka giwacho ni kela dongruok weche mag siasa to waketo chien. Adwa ni watieko dwach mantiere it Gaset mar 16 ma Gaset ni mar The Standard kapok waloro nonro mar Gaset okinyi ma kawuono. Ang'eni Kizito kata imbe ni winjo mano midhiero mabende nokwako nyithindo manyiri mayudore e skund nyiri mano mar St. Teresa's Eregi Girls mayudore e county ma Kakamega. Nyaka sani koro iwacho kae ni kaluwore kod jogo mabende iluongo kanyo ni psychiatrists. Giwacho ni hysteria complex disorder that mimics neurological problems. Kaluwore ni nyithindo manyirigo kane wang'iyo gino mane timogi chongegi ne muodore kata nok ginyal wuotho yo makare, ne giwuotho ka gitetni. Gino manyaka sani kore wacho ni ne en hysteria. Kalore ni onge tuo mora mora mano yud gigo mana mapiyo piyo kwa tieko. Joyce weche makamage biro to kendo koro sama gibiro ng'en wachimo peny. Koro gik mawinjo mapikelo ga jonyo ga chongo jonya ng'om luoro moro kinen ka gimo sadonyo ne tindogi ma koro ni nyiso jonyuol ni dhiuru mos weu bedo jok marikni mabedo kod ng'ado paro piyo piyo nikech ka koro jolony jo osepimo wacho nang'o ni tuo onge moyudu kuomgi ni weche mag jony mag chonge moyudi. Koro nyithindo giwacho ni seche moko ne giloso ka ginyiso godo luoro. To mano bende gima timre ni ng'ano koseneno ka gima koro setiyo ne kuom higni 4 koro chopo to onge kod ikruok makare. Luoro sedonjo mamayo magitiyo makochopo ni adier gibirem to giwacho ni anwa timo penj ka watuo. Kizito wach ni mogik waloro nonro mar Gaset okinyi ma kawuono. Wang'eni skul no mar Eregi nolor juma mokalo kata kamano kochakore kawuono jopuonjre nego bed ni dok e skul achiel kachiel kawuono nyaka chieng' tich ang'wen. Wach ni mogik ka watieko nonro mar Gaset. Kiptum bende aneno ka The Standard omenyo kata kamano waselidho. Joyce wach na mogik an kaka an jakano kabonyo ang'eni jokano kabonyo kuma gintie jatend piny nolimogi. Jatend piny nolimogi kane odhi e chenro mar gero kar pidho rech. Ng'eni kar pidho rech ni ok en wach masani. Wan jogo mane watindo wayudo ka ne nitiere mane wayudo ute moko ariyo kano chung' ka eno chiel maber kiwacho ni higa mar 1982 World Bank nokelo 1 billion ndalo no en pesa mane duong' ahinya. Mama wach mano kadhe bunge kinde no mar gedo mar kamano no chakre. Wach ma kamano podho nikech ang'o? Nikech weche mag mibadhi. Wach ma kamano duogo kende tend Mwai Kibaki nobiro mo ochielo kanyo kendo mogero ute kanyo mabeyo moki okunyaka yaw midhi pidhe rech. Wach ncho duogo mokwamo kendo molal. Koro samo chope ma piny marangare obiro mokelo omenda ma jatend piny Kenya nosedhi kelo wach makamae. Waombo kendo wakwayo ni wach ni wang' otimre makare kik odhi mokwam kako kwam cha nikech en gima odhi kelo ber. Koro chop okel ber kik okwam kako osekwamga. Chakre higa mar 1982 nyaka sani bor korie. Erokamano ahinya Eriko keyo Kizito kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ichop walidh ne nyakwara Ramogi Ajwang' Gaset ma kawuono. Gaset ni mar The Standard nyakwara Ramogi Ajwang' bende anyisi nomenyo wachno mar Kelvin Kiptum ma bende ne oyombo mano ng'wego mag Chicago Marathon mago ng'we kinde. Nyaka sani Kiptum wacho kae ni en ne onge kod paro mora mora mar wuoyo rekod makamano. Kata kamano ne nitiere kod yie ni chieng' moro achiel obiro bedo world record holder. Ero gikone obedo world record holder. Nyakwara Ramogi Ajwang' Gaset momori e kind The Standard kod mano ma Daily Nation inyalo dhi nyiew ibed piny isom e yo makare. Wan ne walidho ni alidha matin wami siso mar ng'eyo gigo mantiere Gaset. Yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani tok yoyo makaw nyawadwa Cleophas Oluoch donjo mar mondo mi olidhni kata ononane weche mag tuke mabende notimore e giko dira mokalo. Imedo mana kete e Ramogi TV.